Nyakorom Gejongo sechopo kanyo saa 3 mar okinyi machiegni chenro mar mbaka oromo kaka pile wachako gi chal mar fuambo bang' mano abiro bedo kata yie twak mane chenro mar mbaka oromo kata kamane chal mar fuambo magi gin weche mabende abiro bedo kwaluoni odiochieng' makawuono duto te mabende ibiro bedo kiyude weche mago manyien chakre migago saa 1 nyaka saa 3 mar otieno. Kaka mano wachako kod chal mar kor lwasi Nyakorom Gejuanga kama bende bad migao mano mochung'ne kor lwasi e pacho kae ni Nyakorom Gejuang bende nochiwo milome ni chakre odiochieng' makawuono gwenge mopogore opogore pacho kae biro bedo gi koth kanyakla kod yamo mapek ahinya e kinde mabende koro koth osebedo ka chue e kor gwenge mopogore opogore. Duol no Nyakorom Gejuang giyango ni gwenge mano mar Masawa, mano mar piny Kenya, Hoho mar Okak, Nairobi, kadho wadh nam chumbi kod nyandwat ma ugwe dhi yudo koth chakre odiochieng' makawuono. Gwenge makaluo kod imbo mar Kenya bende dhi yudo koth mathoth odiochieng' makawuono. Bende kopogore gi koth, yamo mapek bende dhi kutho e counties kaka Homa Bay, Kisumu, Migori, Nyamira, Nakuru, Kericho, Kiambu, kanyakla kod counties mago mag Kitui, Makueni, kanyakla kod Bomet. Katika mano jodak mag gwengego koro ijiwo mondo obeda kicha ne muomruok mar pi kendo ikwayo gi mondo kik gibuogi mane boyien pap kachiel gi wuotho mane pi kaka yo mano mar gengo masira mag polo mabende nyalo goyogi. Koro mano milome Nyakorom Gejuang mabende nochiw kod bad migao mochung'ne koro chal mar kor lwasi mano odiochieng' makawuono ineno kanyo kaka koth biro bedo ka chue mapek e kor gwenge mopogore opogore. Nyakorom Gejuang koro bedo motang' ahinya buora Nairobi ka bende koth nochako chue kata mana chakre odiochieng' manyoro mapek mano odhiambo manyoro otieno tulu koth osebedo ka chue koro bedo motang' ahinya nyaka luwore gi milome mabende ochiw kod chala mano bad migao mochung'ne chal mar kor lwasi. Kok mano kodhi nyime bende kaunti ma Kisumu ahinya nyaka otenore kod midhiero mano mar koth. Bende gavana e kaunti ma Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o bende odiochieng' makawuono dhi bedo gi romo ahinya mar chiwo twak mare kaluwore gi chal mano mar kor lwasi e kaunti ma Kisumu. Ong'eni midhiero mar koth bende osebedo ka kelo midekre mopogore opogore kaunti ma Kisumu e gwenge mopogore opogore. Kolwa East wang'eyo gwenge ma Kano kama bende koro koth nodaro nyaka jopiny e miechegi. Koro odiochieng' makawuono gavana biro bedo gi twak chakre saa 5 mar onyango ka bende twak makamano biro bedo godo City Hall boardroom mano chakre saa 5 ka bende biro bedo kotwak kod jofwamba ahinya kaluwore kod ikruok ma bende kaunti ma Kisumu nitiere godo okenge magisegoyo mano mar reso oganda mopogore opogore ma bende koth osebedo ka daro e miechegi. Koro okang' ma kama timore ibiro bedo kiyude e weche magwa manyien chakre saa migago mano saa 7 mar odiochieng'. Kuok e kaunti ma Kisumu wadhi e kaunti mano ma Kisii. Kaunti ma Kisii nitiere romo ma bende osebedo ka dhi nyime chakre chieng' wuok tich mar jumani mano romo mar KEPSHA kata kiero romo mag jotende jopuonje skunde mopogore opogore mago mag primary. Koro odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gitieko romo margi ma bende ne gichako mano chieng' wuok tich mano mar jumani. Romo kamano koro en romo mabende okawo odiochienge 3 Nyakorom Gejuang. Wantiere gi jafwambo mar kaunti ma Kisii mano Crispin Otieno oluonwa romo makama mabende biro bedo ka rumo odiochieng' makawuono. Romo makamano osebed ka ibago mano e paw tuke mano mar Gusii Stadium mantiere e kaunti ma Kisii. Bende kaunti ma Kisii onogono bende odiochieng' makawuono nitiere limbe ma itimo kod jagoro maduong' mano e bwo migao mano mar weche mag omenda e pachoka mano mong'ere kaka Chris Kipto. Odiochieng' makawuono nitiere kaunti ma Kisii chenro mabiro dhi time kaunti ma Kisii Nyakorom Gejuang. Obiro bedo ka odhi nena ahinya chenro mano mabende osebedo ka dhi nyime mane kaunti ma Kisii kaluwore kod kao pach jopiny ahinya kaluwore kod okenge mago mag weche mag omenda mane kaunti ma Kisii mano kaluwore kod Public Finance Management Act mano mar higa mar 2012 bende dwaro winjo pach oganda kaunti ma Kisii bende chal nada ahinya kaluwore kod gope ma bende piny owacho ma pacho kaendi osebedo ka kwayo. Koro duto te obiro bedo ka otime kaunti ma Kisii ka bende obiro bedo ka otimo kata mana romo ma bende biro bedo ka dhi nyime nitiere Kisii Cultural Hall mane boma ma Kisii. Koro rombe ariyo go duto te kanyakla kod ng'iyo chal mar kor lwasi kaunti ma Kisii ahinya gwenge mag Mugirango bende onjo ni koth mapek ma bende osebedo ka chue kaunti ma Kisii bende osebedo ka kelo achiedh nade makoni kod kocha. Par ni jofwambo mago bende nitiere akiche kor gwenge mopogore opogore mar ng'eyo kaka chal mar kor lwasi biro
bedo kanitiere. Midhiero mopogore opogore ma bende samoro kor lwasi bende jakela. Inyanya koth ma bende sibedo kachwe gibiro bedo ka girangonwa. Chutho kaunti ma Homa Bay wantiere gi jafwambo marwa Lebich ma bende biro bedo karangonwa chal makamano. Warang mapiyo piyo nyaka kaunti ma Siaya nyakwar Mgejwang kama wach ma bende na donjonwa otieno manyoro en tho mano mar Elijah Achoch. Elijah Achoch nyakwar Mgejwang en jakom mano mar County Public Service Board, mano jakom mar jotije e county Masia. Elijah Achoch ni koro notho otieno manyoro kata mano odiochieng' manyoro ka bende no yudo thieth makoni kod kocha mano osuptal mag Akan mantiere county ma Kisumu. Kata kamano kapok no yudo tich mano mar bedo jakom mano matayo jotije e county Masia, mano board matayo jotije county Masia. Bende notiyo kidienje mopogore opogore, notiyo bende nyakwar Mgejwang kaka jata chenro maduong' mano e bwo migawo mochung'ne obila kata National Police Service Commission. Bende nosebedo nyaka director mano mochung'ne Transformative Civil Service ahinya e apis mane en Prime Minister machon e pachoka Raila Odinga. Koro governor Masia jotelo mopogore opogore bende oseoro ote mag kuya ahinya kinde ma bende koro Dr. Achoch koro notho mano odiochieng' manyoro. Kotenre kod iko mare gi chenro mopogore opogore nyakwar Mgejwang wabiro bedo kwa keloni achiel kachiel. Wantiere gi jofwambo magwe county Masia ma bende biro bedo ka chunwa report ahinya kinde ma bende familia mare bende biro bedo ka loso kotenre kod ik mare. Kok man wati gi county ma Migori bende nitiere chenro ahinya mag ndikruok mag jopur. Koro kintiere county ma Migori to in japur, koro odiochieng' ma kawuono yud thuolo mar mondo mi indikri. Mano kotudre kod county kana mana sirikand county ma Migori kotudre kod duol mong'ere kaka Kenya National Farmers Federation. Bende koro chakro odiochieng' ma kawuono gitimo ndikruok mago mag jopur e county ma Migori. Koro ibedo motang' mar mondo mi wuog oko kanyo ka in japur nyakwar Mgejwang. Kopogore gi manya nyakwar Mgejwang